Palestina. Kwa mkajwang wangado tong kendo wadhi pinje maoko lweny mapek mano chako tarik 7 dweni toka kweth mar Hamas no teko moko kuom jopiny Israel pod nenre ka gima bor girumo ka jolweny ma Israel pod medo donjo Gaza ka gimanyo jo Hamas. Matimore e kinde ma ng'anyo timore pinje mopogore mar kwedo lweny no. Kaka jafom marwa Eric Ounda lero jokanyo mag Islam no obago ng'anyo mar kwedo lweny makamano. En ng'anyo mamuol mane otimore e boma ma Kisumu kaluwore gi lweny madhi mbele e kind piny mar Palestina kod Isreal. Jong'anyo go ne okwayo mondo owe thuolo piny mar Palestina kendo chung lweny madhi mbele ni mar nyithindo sandore kendo ok giyud chiemo e yo mayot. Gimatimore Gaza rach ok wanyal dak e piny ma nyithindo ma johigni 15 igombo kukinyi gi gotieno to piny olek na hawajui hata chenye kinafanya wanauliwa, wamenyimwa chakula, wamenyimwa maji. Bende moko kuom jo-Islam ne olero ni ok gibidok chien nyaka Palestina we thuolo. Imefika wakati wa kwamba tuseme sisi Waislamu kote duniani tunaipigania haki ya Palestina. Ng'anyo maket kod mae bende ne otimore e piny mar Amerika e boma ma Washington DC. I'm horrified and enraged that my government here in the US is sending weapons and money and never ending unconditional diplomatic support for Israel. Mae timore e seche ma jopiny Israel ariyo kuom ji 222 mane oteki kod kweth mar Hamas ne osewe thuolo. Kane oloso bang' kweth mar Hamas weye, Yoshev Lifsitz ma en miyo ma jahigni 85 olero kaka ne olornegi kuma otimo mudho kendo ka gikalo e sandruok e kweth mar Hamas. Bende ne olero kaka ne oteke gi jokanyo mag Hamas mane oriko riembo apiko. Bang'e to ne gigoye kapok oriwe gi ji mamoko maromo 25 ma bende ne orik oseteki. Bende ne olero kaka ne ginindo e matres ma opedhi e dier ot ka chiemo ne en mar kido achiel pile ka pile. Kata kamano, ne olero ni jachiw thieth ne oketnegi mane ng'iyo chal mar ngimagi ni mar kweth mar Hamas ne oluor ni ne ginyalo wito ngimagi makel wach. Lifsitz kod Newrit Cooper ne owe thuolo otieno manyoro ka wuon utegi to pod odinnegi gi moheo dhano 200 mamoko. I don't know of situations where people steal 85-year-old grandmothers and 2-year-old children. Lweny mager madhi nyime omiyo moko kuom jo-Palestina mane oringo miechegi mantie nyandwat ka gidhi milambo kaluwore gi kwayo mar Israel ne oteng'o ng'wech kadok nyandwat kaluwore kod ngima matek kuno. Jatend piny Amerika kata kamano okwayo mondo kweth mar Hamas owe thuolo jok magiteko mondo kwe obedi e seche ma Israel to pod ikore ne monj margi maduong' manyalo timore e sa ma ok ong'ere. Tend migawo mar thieth ma Gaza ne olando ni moheo dhano 5,800 osewito ngimagi nyaka sani. Eric Ounda, Ramogi TV.